Roslyn, in akia ni pachien mane kotudore kod romo ariyo mag ODM waneno kawuono. An nikech koro awuok e party mar Ford to an achung' ne rowere mantiere Ford Kenya. Gi bago ma kawuono aneno ka timore, achiel timore Fangano House, moro timore Jamhuri Ground. Aneno ka gigi eki aneno ka kelo weche mang'eny e Kenya kae nikech ODM party en party ma manokwongo mane baba olosonwa 20 years ago, to most of them ne gin very united, kwe ne nitiere. To ka baba noweyowa, koro gichako bedo gi paro mopogore. Jomoko neno ni ati onego ni gibed e party, jomoko bende neno ni gik matimore kono ok morgi. Koro division no endo ok ane ka en gimoro maber. Onego gibed piny gilos weche nikech wan kaka jo-onagi onego bed ni waherore, nikech kineno kata nyocha president wa William Ruto nodhi nowuotho Nyanza kono endo mokelonwa development. Mano already siemonwa ni ati onego wabed kanyakla mondo walos weche, nikech onge gima nyalo tamowa loso. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya, kendo thuon wach mane watwak e odiochieng' ma kawuono otudore kod wechego mago mag kawo ombulu, niko kadi. Uduto nusewacho ni un uko kadi, matiende ni isemanori kod kura mari kendo irito dwe mar aboro higa manyien mar mondo mi idhi e debe kacha iyier jatelo ma idwaro. To wang'e ni kweth ariyo gi, mago mag Linda Mwananchi kaachiel kod Linda Ground, giduto gintiere kod paro mopogore kotudore kod telo mar piny Kenya. Roslyn, kapodi antiere kuomi, chenro no mano mar niko kadi ma koro rawere owuok godo oko, mano mar neno ni gisundo kata gilombo rawere wetegi kata joma moko mar mondo mi okaw ombulu e pacho kae. Iparo ni rawere adier adier e kinde ma koro giwero ni niko kadi, bende giseikore ni 2027 kochopo to onge ng'ama biro nindo, ji biro mondo kogwen dhi pango line kendo luto ombulu? Roslyn. Erokamano kendo. Gi sani, nyocha nawinjo ka jo IEBC owacho ni so far gise register 250,000 voters. Mano already siemonwa ni wan kaka joma tindo pok wawuok joma kaka ji mang'eny mondo wadhi wakaw ombulu. Koro gi kawuono ng'ama nokelo initiative mar ndiko kadi no endo notimo maber ahinya. Koro onego bed ni vijende te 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 owuog oko, gimakre amaka pamoja, gidhi oko gikaw ombulu, nikech pod wan joma tindo, wan ema pod wan gi teko no, wanyalo yiero leaders manyalo tiyonwa maber, wan ema wantiere gi agenda ma kwawacho ni en kamae tinyalo timnwa, inya konywa. Koro gi sani an adwaro ni mondo vijende te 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 owuog awuoga oko odhi okaw kura mondo ging'e ni ang'o ma gidwaro. Nyaka gibed joma ong'eyo gima gidwaro, nikech kila saa kosetim uchaguzi to gidhi e ndara, ok en gima ber. Koro wang'ni onyal kelo initiative mar ndiko kadi no, kila ng'ato owuog awuoga openly okaw kura. Koro ka next year chopo, kila ng'ato dhi olut ombulu, oyier leader ne gi kaka odwaro ni mondo otine. Erokamano. Abunde.